Erokamano ahinya Ele Beach. Wadhi nyime en ni chakre yiero margi e higa mar 2022, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jalupne Oyugi Magwanga osebedo katiyo kanyakla e yono manenore kaachiel ka chal mar kwe bende e chenro mag tayo chenro mag tend kaunti ma Homa Bay. Kwe ma kata kamano sani nenore mochopo e giko mano bang' awayo jogore gi lak. To ere kaka Gladys Wanga noyudore kod Oyugi Magwanga e laro tend kaunti ma Homa Bay? Cynthia Onyango duokowa chien e sigand Oyugi Magwanga kod Gladys Wanga. Jothurwa ka koro wariwore, ang'o mamonowa yudo solution ne Homa Bay? Nochakore kinde kampen mar gombo mako lemo mar gavana mar tend kaunti ma Homa Bay. Kinde ma Gladys Nyasuna Wanga nonyiso dwaro mare mar bedo gavana ka Oyugi Magwanga bende kindeno lap dhoge ne rik ndong' ne komno. E kinde ma Gladys Wanga ne medo lombo chuny jodak ma Homa Bay, Oyugi Magwanga nyakonchiel ni sidho kondo mar laro kom gavana kod jogo mane nikod yie kod tende. E kinde sidho Magwanga, Gladys Wanga ne dhi nyime kod pedho chuny jodak ma Homa Bay ka jadwar ma chunye chwer ne bam nyakech e kuonde chung' od buche mag Homa Bay. Kaluwore kod chal mar ratil mar siasa e kaunti ma Homa Bay e kindeno, ogai machon mar duond buch ODM Raila Odinga noneno ni en gima kare keto rwath Oyugi Magwanga kod dwasi Gladys Wanga e jok achiel. Raila Odinga noriwo Wanga kod Magwanga e laro komb tend Homa Bay ka Wanga ne dhi bedo gavana to Magwanga tiyo e bwoye. Yawuotwa gi te noriwore to owacho ni Nyawang'aya ok nikech iber mogik to nikech wanyalo bedo mana gi gavana achiel at a time. Wamiyi komni mondo in ema idhi ting' flag mar Homa Bay County kuriworue gi Mheshimiwa Oyugi Magwanga kaka running mate. Bang' chuto chuny jodak ma Homa Bay chuny andika mar siasa ma Wanga kod Magwanga oyoko ombulu, tich nochako tire kendo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nomedo jalupne Oyugi Magwanga tend bad migawo mar pur kod pith. Kata kamano kuom kinde moko, Gladys Wanga nohiny e paw siasa kende owuon maonge jalup mare, gino manokelo penjo kapo ni tungni kod mutni oneno e log telo ma Homa Bay. E kinde tho jaod bura machon ma Kasipul Ong'ondo Were, Wanga nonenore kende e chuny paw siasa kod kinde chenro mag ik mar jatelono manokelo penjo e chuny jopiny, manokelo jopiny chako riwo achiel medi ariyo ni mit kawayo jogore gi lak e tend kaunti ma Homa Bay. Kinde moro jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga nochiwo ywak ewi monj mar nyamburko mare kendo notudo monj ma kamano kod weche siasa ma Homa Bay, okang' ma kata kamano Gladys Wanga noseyo kendo singo ni timone nonro. Mano nenore ka guro musmal maliet e chuny adhola ma pod lit en jalup gavana Oyugi Magwanga nyenyore e lela kendo chiwo sir mare ne jachung' e laro kom jaod bura ma Kasipul Philip Aroko. Okang' manokelo penjo mathoth ewi chung' mar gavana kod jalup mare ahinya to e chal tend Homa Bay kod duond buch ODM. Ema osenenore ka lawruok e kind paka goyieyo e kaunti ma Homa Bay. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olonyo jalupne Oyugi Magwanga lemo mar jatend migawo mar pur kod pith e kauntino kendo weye kod lemo mar bedo jalup gavana kende ka penjo to pod ng'eny ka bende piny biro ru kapod en jalup gavana. Okang' ma kamano weyo komoyo siasa ma Homa Bay e papalanga kendo nyiso e ler dunyruok ma osebedo e tok katen kuom kinde mogwaro. Cynthia Onyango, Ramogi TV.